osedonje serikal mobingi tich. But president nyaka ng'enia wan kaka jo ODM nyaka wachungi ratiro. Adieri to ber. President wa nobedo okong'i Kenya sana. Nen busy kor yamo. Mago be nyaka koro oter mos. Ang'eni gidhi China gi mbadi. To gik magidhi manyo mang'eny en nyaka SGR. Ng'eni SGR cha chakre ne gikole Mombasa magiwe Suswa. Otho. Mondo obed gima viable manya konyo jopiny. Nyaka ywaye nyaka Kisumu, nyaka boda. Mondo ng'at moro amora madwa timo biashara gi nam chumbi, gi nam marwa, nyaka Uganda. Emomiyo onya konyowa. Koro dewa kwa president. Nikech adieri to ber. Wan gima richo to pod bobo pingo. An Brian Weke marach to abo pingo. Kata ni wan koro wadwa winjre kode nyaka wakwere gimotimo marach. Sani weche ni president ema koro ringe kor yamo sana okwadwa kaka Kenya. Wadwa ni ka gimoro ni ministry mar mulo todla yoro mulo todla. Odhi odili gi wachono. Kani ministry mar mbadi odhi otim gi gino. President is a figure manimalo sana. Ma eno donja kama koro president chao request ni otimango obi nitie kamoro ma winjiro konge. Wadwa ni ministers gi koro ti. Ngene chon gimane timre mbade bati. President emane minister. Odwa run ministries te. Okinyal run government kamano. Any spokesperson, any auditor, any muluwi, any modhi owuoyo gi jomoko, mano tich magok tije. Tich maduong' mane wamiye en ni ong'i ratiro mar jo Kenya. Ong'i development mar jo Kenya. Makata kiyoro bati, kosi yoro Brian Weke, kata kiyoro mulo Junior. Masani koro weyade luonge ne Junior. Nikech apani koro ochako dhi maber. Wadwa ni jomomi tich gi owegi nigi free hand gi ti. Okay. Gi team delivery mar jopiny. All right.